magi duto timore kinde ma yuaruok bendo osebedo e kind migao mar thieth kod 10 counties ka jakom kamiti mochung'ne wechego mag thieth ka riwruok kata duol mar governors mano Muthomi Njuki nowuok oko ayanga kowacho ni ok ne gibedo consulted e kinde makoro mae dwa timore mano mar ndiko UHC doctors ni e yorno mongirore kokale counties giwacho ni ok ginyal timo mano ka omenda maderom bilion 7.7 pok omigi kachiel kod chulo jotijegi maderom 7,414 omenda magi magaeri kata gratuity bende oseketo magi kare ma lakteche gi koro nyalo bedo kong'eyo ni kochopo 1 September to indiko gi under PNP. Wasebet kawaromo gi jotend piny ma ochung'ne sirikal matindo to kendo wasebet kwago mbaka ni kuom dweche mang'eny. Ne romo mokwongo nochakre tarik 12 dwe mar Ang'wen kata kapok adonjo kane pod ok adonjo kaka jagoro mochung'ne weche mag thieth. To kana se donjo to tarik 23 dwe mar Ang'wen ne waromo kodgi kendo wachak waromo kodgi dwe mar 5 kendo wachak waromo kodgi dwe mar 6 to wasebet kwa wuotho e yo makare to nyocha wachich matin kage wacho ni wasebet ka okwa wuoth kodgi e yo rachiel kendo kata barua manandiko ka wacho ni mondo gimiya jok manie tich sani en barua ma itimo pile pile kata kama tiye andiko barua no pile kang'iyo ni jomage manie tich to jomage ma onge tich nikech kapok achulo ji msara dwe ka dwe nyaka penji jok ma ochung' ne jotich ni to in jogi nitiete to jotich ma jothieth gi gin jok matiye county. Koro wan kaka jok matiye migao mar thieth maduong' mar sirikal maduong' onge kaka wanyalo ng'eyo kata gintie kata gionge. Emomiyo nyocha ndiko ne CEO mar Council of Governors ka penje niya jogi counties mondo nyiswa ni jomage mantie kata jomage maonge mondo kawa run payroll tiende ni chudo madwe ni tuang'e ni wachulo ng'ama nie tich to ng'ama nie tich ni jotend piny ema nyalo nyisowa ni ng'ane ni nyocha ni hospital to ng'ane konge hospital to naneno ka gino okapar ka ne gi misinterpret kata gikawe yo maka oken kamano taparo ni nyocha wasewuoyo nyoro nyawuoyo gi Governor Muthomi Njuki kendo kawuono waromo kode okapar ka en kaka nowache no nikech aparo ni ena chich moro ma samoro osebet e yo machon ka to ka lure gi sani to watiye yo maber kendo wang'eyo ni wadhi loso weche mag UHC gi madonji. Governors wacho ni mondo omigi pesa kalure gi kaka giyudo pesa mag sirikande matindo ma iluongo ni equitable share. Gidwaro mondo oket pesa ni kaka equitable share. To pesa ni gisani ok nyal kete equitable share nyaka higa manyien. Nikech mano hikomenda manyien. Nikech equitable share en gima iloso kuom kar bura mar Senate to gi kar bura mar National Assembly. Ok en gima Ministry of Health monego bedni loso. Koro kata wan mana gi budget onego bedni wayudo yo mwa konyogo jomatiyo kaka chikwacho kaka an jagoro mochung'ne weche mag thieth gima abiro timo kendo gima waseyiere ni wabiro timo en ni mondo wami AIE kata waluongo ni Authority to Incur Expenditure. Mano tiende ni imiyogi karatas manyiso ni ginyalo tiyo gi pesano kaka dini tiyo kode to pesano inyalo mana tigo e chulo jogi. Koro wabo pogo pesa ma wan go wamiyogi to kendo wabo pogo payroll to wamiyo county ka county payroll mare. Asto wachulo pesa ni nyaka chop higa manyien. Koro higa manyien ni odong dweche 10. Dweche 10 gi oromo mar mondo mi counties ochak wacho wach magi wacho mar keto pesa ni a division of revenue allocation ma iluongo ni DORA. Koro kama giwacho no wayie kodgi to ok en tijwa, mano tij od bura
ma National Assembly. To ok wanyal rito nyaka higa manyien nikech jothieth masani gi contract margi rumo dwe mar abich. Contract margi rumo dwe mar abich. Koro mondo mi budget ma higa manyien chabi dwe mar auchiel boyudo ka contract gi oserumo. Koro nyaka watim gini sani mondo mi wa transition gi gichak yudo pesa kaka jok mathietho e osiptende ma kama gitiye bende yudo pesa. Asto wan gi saa mar ng'iyo to weche magiwacho mag gratuity asebet ka temo wacho to kapar ka Kenya ka nitie ng'at mong'eyo weche mag union ma samoro bende nyalo loya. Weche mag union ga ng'egi kendo ng'egi matut kabisa. To seche ma omi tich to omi tich ni ibotiyo higa achiel kata higni 2 to ochako nyisi ni oyo in waneno ka tijini ber kata tijini pod wadware. Koro wewa mondo mi koro wamigo higni 2 koro in koro tiya nyaka chieng' ma wach bochuli nyaka pension. Koro ing'eni ki loko tich e yor tich kamano to gratuity ni koro bet pension. Koro kobed gima koro en ni aheri ma koro idhi dala. Aheri midhi dala tiende ni wachungo tiji kama nonego be nochung'e to wanyisi ni okay in koro tiji orumo isetiyonwa higni 3 erokamano Nyasaye ogwedhi kaw idhigo. Asto koro wawacho ni okay koro joma dwa tich koro wachak wandiku kendo mondo mi koro wang'i kaka wanyalo kata mna yudo jomoko manyien. Mano ke gima wadwa timo. To nyithindo ma tiyonwa sani e weche yuech sigi aparo ni gisebedo misadvised. Ng'ama misadvise gi? Gisebedo misadvised nikech ing'eni ka an ema ng'eyo weche union onego bed ni giwinja maber nikech kata msara ma ji chamo Kenya ka te onge ng'ama tiyo osiptal mok cham msara mane an maketo. An ema keto msara te Kenya ka Koro gima wacho en gima ng'eyo. To en gima wacho nikech an e sirikal. En gima na anyalo wacho kata ka onge. En gima kamane kaka chik dwaro. Kagisomo chik, nitie chik miluongo ni Employment Act, to nitie chik miluongo ni Labor Relations Act, to nitie chik miluongo ni Retirement Benefits Act, to nitie chik mabende iluongo ni Workers Injury Benefits Act. Kaging'iyo magi te gima wacho ni gima onego timre. Koro Joyce gima nyikwa Ramogi Ajwang' to gi jo Kenya onego ng'e ni jothieth gi watiyo kodgi e yo maber kendo wadwa ni gibed gi kwe. Wadwa ni chunygi okwe kabisa. Wan gi pesa wadhi ndiko gi e yo makare kaka jomoko ndike e yo makare kendo wadhi miyo gi pesa kaka SRC dwaro ni mondo mi jok ma nie kiwango no pesa. To mana kaka iwacho ni chunygi winjo bed ni bedo mokwe. To joma onge se hospital joma ok ti kata mna yin ok inyal kindiko jatich e odi to jatich onge to in ok imiyi rusa ni mondo bedi to pile onge to ikelo ng'ato bende ni mondo ti ok inyal chulo ng'ama onge. Mane gima watemo penjo counties. Tiwacho ni chunygi winjo